Piny owacho kotenore kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Micontrap dhi nyime kod jiwo okenge mar kedo kod nyange mar nyiri kod lwenje mamoko mag kit chwech e gwenge mag Kuria. Oganda mawuok e gwenge mopogore ichiwo ne oganda mawuok e gwenge mopogore opogore ichiwo negi puonj ka otenore kod rach mar nyange mar nyiri. Higni medo kalo ka ng'wech mar kedo kod nyange mag nyiri pod dhi nyime e kaunti ma Migori to ahinya e gwenge mag Kuria. Lipot yango ni kwan nyiri malo 2,000 ne otimnegi nyango e higa mokalo kata bed ni okenge mathoth oseketi kod piny owacho rowego mok mago mag piny owacho iketo kod midhiero ni e kaunti ma Migori. Kaka yo mane onge nyathi ma nyako moter nyange e higani, riwruoge mok mago mag piny owacho ka otende kod mago mag piny owacho dhi nyime kod keto okenge mar tieko nyange e gwenge mag Kuria. Gik moko to dok chien kaka nwachake higni 10 mokalo, odok chien matin, lakini pod wan gi tich mang'eny mwagoyo. To sani koro kine ka nwachake to nwachake kendo sani koro nwakete sirkal, sirkal be omiyowa platform gi administration ma protect wa and the family sani be neno ka nyithindgi moko somo gineno ber. Jokanyo riwruogno mar Micontrap, riwruogno ma osebedo ka koro kedo kod nyange e kaunti ma Migori dhi nyime kod wuoth e kor gwenge ka gipuonjo oganda rach mar nyange mar nyiri ka geno maduong' en loko pach oganda ma pod omako matek nyange mar nyiri. Hii ingawaje tumeweza kuishikilia, lakini sio mila ambayo inaweza kutujenga sisi kama Wakuria. Baadhi ya wengi wanajaribu kuipinga hii mila, ingawaje kuna wale ambao bado wanaendelea kuishikilia, lakini tunashukuru tangu tulianza kuelimisha jamii kuna mabadiliko pia yanaonekana. Jogo makedo kod lwenje mag kit chwech ma oting'o nyange mar nyiri tiyo kod jogo mantie kod duol e kind oganda mar puonjo oganda rach mar nyange nyiri. Community zingine zimeitikia wito, wengine bado wako nyuma. That's why tuko hapa to bring more sensitization so that we can see if there can be a positive impact kwa communities zetu. Na watoto wengi kwa sababu hiyo wameendelea kwenda shuleni. Watoto wengi wako shuleni. Labda kitu ningesema ni kwamba wakati wako shuleni, haya mashirika pia yaingilia ndani kutusaidia kusomesha hao watoto ambao wanakubali kusoma. Jared Mohono ma en apisa mar somo mane osedhi e rutaya wacho ni nyange mar nyiri osethiro chenrogo mag dongruok e gwenge mag Kuria. Kabende owacho ni kata kwan nyithindogo ma nyiri mathoth koro weyo sikul nikech nyange. Important that sensitization is taken very, very seriously to all sectors within the education, I mean within the Kuria community. Every sublocation needs people to sit down and look at these issues. Inarudisha watu nyuma kimaendeleo. Coordinator no mar Micontrap Kenya Bent Adhiambo Mbwayo mane wegego mag Ntimaru wacho ni gibiro kod chenro mar keto rawere e okang' manyime e kedo kod nyange mag nyiri. Dwa ni youth, okenge mag youth mondo obed kendgi. Gin be kaka wasebedo kwa wuoyo kodgi, nwawuoyo kodgi kwariwogi gi jonyuol, mwariwogi gi joma dongo. Koro sani wakelo ne, wadwa kelo gimoro machielo mondo gibed gi duondgi giwuon. Adhiambo wacho ni okenge ma Micontrap oseketo ka otende kod piny owacho osekonyo e duoko piny nyange mar nyithindogo ma nyiri e gwenge mag Kuria. Is out, coming out of the tunnel. Actually, the statistics are reducing. The cases that they used to report are gradually reducing, but that means that it's not ending. But actually, the sensitization has gone for some time, and I think there's some results out of the sensitization. E kinde ma piny owacho kod riwruoge moko mago mag piny owacho dhi nyime kod kedo kod nyange mag nyiri e gwenge mag Kuria, lwenje mamoko mag kit chwech ma oting'o dhawo mag udi bende koro ok owe oko. Wamepata elimu, hiyo kitu ni kama imepungua. Juu unajua wakati sasa anakulazimisha pale mkiwa kitandani, anakushika saa, hata saa zingine huu uko na njaa, hujakula kuanzia yesterday part 1, wewe tu uko na njaa. Sasa hauna hamu hata ya kufanya hizo vitu. Akikuja tu akitoka, wengine unajua huwa wanakunywa pombe. Anakuja anakuambia geuka, na upende usipende unageuka, na ukikataa unapigwa. George Juma, Ramogi TV, Migori.